Gras gi jomoko ma iwacho ni gin achudhe ma chich nitie ni nokorgi gi jomoko mane oketho liend jomoko nyakwaramogi. Wach ma tinende olokore ka koro to josiasa moko sani koro wacho ni nitie jomoko man gi paro makende ahinya matie sirikal mar diyo jalup jatend piny ma odhi choko Rigathi Gachagua. Tiende nang'o Nyakwaramogi Ajwang'. Jomadongo ma wach manitiere ka kendo Rigi Jige Lange nyocha nitiere log tich ma DCI kamoting'o seneta ma Kiambu County ka wacho dho gitieko ne gichich ni sirikal ema nie ng'e weche manotimore Limuru ni. Wawinjo na kaka weche notimore Limuru ka onyalo yude director mar Bob. Winjo kaka weche nobedo. Senior ang'eni ma wach mabende ne luwo to karwa moro mawabute cha ne watemo ng'iya nena mane kaka weche nobedo ka Rigi Ji nobedo piny mos kani iko Erastus Ndwati Mungai kijana ma pod tin ka ng'wech mar tienda cham tienda gima chama tuonde no neno ka kombe noba nodir gi achudhe moko. DCI nyocha ogolo statement margi, telo mar obila e county no bende osegolo statement margi ka giwacho ni nono bende podhi nyime Nyakwaramogi Ajwang'. Nyamburko mathoth ne oketh ndi ka jomoko be nohinyore to ne en liel Nyakwaramogi Ajwang'. Pare apara gik mane timore liel ni gin gik ma ok digom notimre liel. Wach malit ahinya jomadongo. Senior ng'eni vioje iwacho ga ni lak chogo ng'ama nong'eyo bro chopo kuma koro mtoto ya maumau bende tome ng'wech kamano. Mokwongo wagone mos ne familia manoyudo lit ahinya ahinya nikech lien nokethi mar wuodgi manok giyudo nafas mar timo neno maber kendo iko wuodgi kaka nowinjore. Maundu VOJ rach kamora mora. Obed ni timo ne ng'amo kihero, obed ni timo ne in. Maundu en maundu. To ken gima ber ahinya ahinya teliel. Nikech sama ji nie liel en kopo mogik. Mane ma familia yude nafas margi. Mar yudo gima kisungu luongo ni closure. Makoro ging'eni wuodwane, nyarwane, watwane wagone uriti mogik. Ok wabichak wayudo. Ing'eni birthday kokethore kawuono tibro koni higa manyien pod abro timo ang'o? Abro loso machielo. Kata mna rus kokethore. Tilama lama ni Nyasaye pod bro mi mamoro. To liel to ok inyal timo repeat. Liel kosekethore kamano to nyakang' nuiki te kako timo ang'o? Orumo. So wagone familia no mos. To kwa donje siasa VOJ nikech gini kaka wacho notenore gi siasa. Kanyi winjo kaka manen MP ma Limuru machon mane gini otimore sama ne oloso Lawrence Mwathi. To pimo to koni en kama ka onene ni jaod bura ma Limuru ma sani no biro to dagi bet kodgi kuma ne gibet. To dhi obet gi kar jodolo. To kose bet kar jodolo kanyo to nine nitie maling' ni chakre okinyi none vijana moko mok chal vijana maa e gweng'no. Makane gibiro to gin koro ndapa kota maduong' ni ne gifuong'a odhes to kaka gichung' ka joma rito instruction moa kamoro. To ema timre ni liel nodhi okethore kama e. VOJ gima timore en achielo. Na wacho ka ndalo moko ni kaka William Ruto nochako deal gi Rigathi Gachagua. Nitie buk moro miluongo ni 48 Laws of Power. Law number 15 gi kisungu wacho ni crush your enemy totally. Die ni jawasiki nyaki di kabisa morum. Nikech iwacho ni kiwene nafas matin to bro chalo mach ma ing'eni choncha joma ne tede kendo e jikon. Kitedo gokinyi ting'eni macho kiwe thote. Iwe matin makang' romo sa 6 tikudha timedo yien to timang'owa to liel kendo. Ema giwacho ni kaen mach manotedo godo gokinyi tikoni mach ni anego ol pi kanyo mondo kik bedie ni nitiere chejni moko mang' no chak liel kendo. So mano e gima William Ruto temo timo. Nikech Rigathi Gachagua kanyo ogole ofis
to nyo gole mar mondo kik Rigathi Gachagua yude duol moro kamoro amora kendo. Nyako tieke chuth. To kanyi neno gima notimore Embu. Nomiye nafas matin, to chalo mach manotedo godo gokinyi, to sim to kosimte, to chako timo ang'o? Chako wuok. Koro gimitimo kode en ni kamoro amora ma entie. Kik iwene nafas mar loso. Nikech loso neno ochoche agoda ng'owa jopiny. Ilalo waka moro ka. Ipedhe kamano. Ng'amano nyocha ni nitie ne gini. Itemo wacho ni jatend piny dibi nong'eyo wachne. VOJ ana wacho kalure gi 48 laws of power. Buk mano ndigi Robert Greene ma ji mang'eny osesomo. Kendo ng'eyo kaka siasa timo ng'owa gore. Ma ok en kanisa, ma siasa. Ma siasa. Koro kata bed mnano ken ni William Ruto lwete nitie. To nitie jogo motenore kode mowinjo ni ng'ane dhi kama kama. Ok wabi yie ne loso. To gini bende kata kaluo bende sena. Jasiasa moko dwa. Mano chungi ng'ato to samoro yombi. To kobiro, to kidwa miye nafas no losi ten mna uo tilawe wanawa titimo neango mondo kiko yudie nafas mar donjo ir jopiny. Nyaka tieke chuth kamach. Nyaka tieke chuth. Nikech kiwe nafas. Tigeni mtoto wa Maumau ni ground tadira makende. Ground to berie. Ahinya to ground makore. Oberie. So kimie nafas mar londo piny. Nikech sani ng'eno ongo ofis modhi gokinyi. En gi thuolo. To jopiny bende adira makende en ni nitiere gigo ma sirikand ni osetimo ma jopiny ok morgo. To kiweye to nyocha en insider ten gi malingling moko mobiro wacho na jopiny kimonyo wacho e interview manyonya Raila giro timo kode ka. Ting'e ni medo wang'o e jopiny to medo mi jopiny ng'iyo ni to sirikand ni to timo wa kama nango. So gimitimo gi Rigathi Gachagua chalo gi gimitimo ne Raila Odinga tok yiero koserumo komae. Maka mora mochokore gi ji ten tear gas ten lweny mondo kik otim ang'owa. Nikech chike miwacho ni 48 laws of power gi kaka ibugo tiendi ka in e telo. Achiel kuom gima namba 15 wacho ni ng'ata moko dwari kanyaga shingo asipumue. Erokamano. Senior makemana gi kanyo governor kachiel kod Nyarawila. Aneno ka sauringo wateka nyasa dek wadongi deka moro madek kende nyakora Mgajwang. Obro kawo yweyo waduogo tok weche manyien masadek e Ramogi FM. Kata kamano med mana oro ote marika Bob kinyalo miwa clip ma ng'ato kwayo ka owacho ni miwa uru clip mar Jakom Raila Odinga ko loso ka ene county ma Vihiga county. Ko wacho ni to jal mano wacho ni oketo wang'e kon chiel kende. Ko ng'iyo kaka oketo tegu State House mondo kika donj. Nito erego sane. No chalo ng'ama gosiboi ne Rigathi Gachagua kete manaka. Angalia ndani hakikisha mambo iko fiti. Wacha nikupe cheki yako. Jina ni hiyo Gladys Kanini. Ongelesha watu nyumbani at least wajue vile wao pia utafika hapa. Ningependa watu waingie sana waendelee kucheza mchezo kwa sababu ni wa ukweli. Aso watu wa Meru County. Beikuri mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Thum gilmoro. Okay. Den gi radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai.
hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso Kwenye pembeni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Erokamano nya Samuel Owida wacho ni sama ugomba kamara yake tupar lemo mane migosi Rafael Tuju nokao kokalo kuom campaign mane otimo kendo kaka Agao Patrobas nomiyo tuo ni nying mara yake matieka. Owida
erokamano ahinya ndalo cha nitie ng'ato bende wacho ka ni health communications sani dictate ni graphical images manitiyo go ndalo machon cha tinde ok tigo. Yes. Okay. Moro kaendi bende wacho ni maka joma oyawore mosna jomadongo go. Mokwongo oganda wa nyako cham yath to gichiem kabisa ka tuo nitiere e dend dhano. Arita mar security mar Nyando sub county ok ber matin kendo aero ward oseneg dhano ariyo e gweng' ma Kakola kigolo dhano e ot to mine bedo nyaka raped tibeto gi kagweno gimalit ahinya. Paro mar ODM nego mar chungo jalar kom jatend piny e yiero mabiro en paro maber kendo nyalo tego party mar ODM maber kabisa e yor tego ODM party nyaka e kor gwenge. Moro kaendi ma Bernard Mbeya wuod Kakola erokamano ahinya. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma it is true ni pimo mar kute mag ayaki kaluo osebedo enhanced courtesy of NGOs gi INGOs. Poj gi pak makene the late Dr. Kawango Agot ma was a heroine mane okedo matek ahinya gi concept mar VMMC mane okele ka jodong luo noket piny kanyakla ni mane dhi konyo kama duong' ahinya kendo gini osenyago kata mana olemo ma ote ma Dr. Albert Onyango winjo maber ahinya ka en e gwenge mag Game Asumbi erokamano ahinya. Victor Dier Robert Green nowacho gadier law number 15 wuod mwalimu odembe kabisa kendo mane gima timore. It may not be the president to kata kamano joge president must be seen to be working mondo mi ng'ata kik undermine the president himself as a politician. To wacho kanyo ni mlima to nosedhi chon ma emomiyo jatend piny manyo osiepe mamoko nyocha uneno ka obiro Kisumu kaka norwake kondele wach mabende ludo nyaka ich to penjna je ibonyo ni to en ywaruok mane ma jo Kenya madiere moko machalo okil Kamaloka moro yawo gi dwaro mar jakom mar laro kom mar AUC ni wakili Thuku mano Wahome Wahome Thuku Wahome no ing'eni ne en jafwambo monde tiyo kode Nation kendo ochako kode Standard kapok osomo wechene mag okil. Ing'eni awachoga ni yiero madhi timore Addis Ababa ok en yiero mar ng'ata en yiero mag jotend piny. Jotend piny dhi go kura kaluwore gi gino ma piny Kenya present ma piny Djibouti present to gi pinje mamoko manigi candidates. Ok gidhi ng'iyo ni to e piny Kenya jo Luo wacho nang'o, jo Kalenjin wacho nang'o, Kikuyu wacho nang'o. Mago gina mbaka donge nasekonu ka VOJ ni chon kane poni kane somo kane ok ondik nyingi e tworo bende yik mondike e tworo ni itere sikul ok nen mbana mbaka migoyago sama ji ae sikul gi sama ji dhi sikul gi sache games onge bearing gi gima timore staff room. So mago Wahome girego mago gina mbaka mi nying ji mindike kor tworo ok gin gigo maditere staff room ma japuonj decide ni VOJ otimo makosa VOJ ni nyaka wachwade koro mago kik go ji kibaki. Erokamano. Jomadongo ng'ato penjo ka ni to donge dang bed gima ber ahinya ka jakomo exit the local politics kaka nyogoe matek ka en Vihiga County cha donge ma nyalo ketho ne mbele ka e kinde kod William Ruto. To machielo ni to Okiya Mtata bende nyalo to bwa bedo president e Kenya wane kiawa ma ote mar Onyango Odula kantie gwenge mag Nyatike Thimlich Oinga longo na against all odds ingene mane belief ma wantiere ka godo ni nyako bede mana ng'ane kata Fred kawuono kowacho ni chung governor tipenyi ndi in gi tochi mane to America tineno ka Trump nowuok from nowhere mochung mobedo president koro paro ni optimistic ne monego wabed go ni ng'ata obed ni sera mo usono ema mondo ing'e kiki ni to en ng'ama chal nade nikech siasa mosebedo sani en individualistic ni ka ng'ato donjo tipenjo ni ichako kanyo to isete mang'o e siasa kae pao siasa ni to kok mano to iwuok e community mane koro paro ni mago gik monego be ni rumo mondo wang'e ni to ideology mane ma ng'ato biro go ang'o mibiro convince godo ji mondo timang'o ugoni kura. Pojgi pak ne Ramogi TV for turning 3 years and Ramogi TV osepuonja kabisa ahinya weche mag agribusiness ma ote mar Salvan Odhiambo erokamano ahinya Salvan Odhiambo
Machielo ka wacho ni Mosna Nyarawila moro ahinya gi gima nowacho e wach mar kute magayaki. Aparo ni sa osechopo mondo jowa nyaka tang' kod kute magayaki e gwengewa. To tribunal no to giyudre kanye nikech gima afwenyo ni wantie kod info gap ahinya kuom jopiny. Mane momiyo wantiere kaka kipindi mar kaka chieng' moro achiel uwache wach moro ma tajiri mag wainde ma ondiko oganda tije donga kod kipande mag ji nikech ang'o? Mano ing'eno pande ni en mari. En mari. Mang'ama dodongo pande ni mano mnang'a miya ogdo lweny. Mondo wachni ni to pande ni nodwa timo nare nikech kaponi odong kode to dhi okwel kamoro to ine mo pande ni no yude ibiro omi ibiro omi ibiro maki so pande ni en gima serikal omi ine mi bet kode ine mi wuotho kode ng'ata madwa kawo pande ni nodongo nyaka wach ni nodongo do nang'o emomiyo yudo kata ka ute mang'eny chon ka ni donje Nairobi ka to ne yudo ka iwachori ni we kipande to tinde nikech gimobiro miluongo ni data protection ni wacho ni ndika namba kipande ni to pande ni tite mang'owa idongo nikech kanyo ema ni kawe upande ni tigo photocopy to in kangi poni dwani ng'iyo gir political parties registrature tido ka inde agano party kata wan wayudre to kopar pok nwadonjo ga e chama to in pok ni register party mora to in agano party nigi details nyaka namba pande ni nyaka copy mar kipande ni magitiyo godo gitimo registration so pande ni en gima ine manyaki bedgo onge ng'amo yiene ka upande ni no yes yero kamano Fred nitie weche moko ma jopiny mulo ka diher mule moko kapok donje chuny wach. Aparo mane jopiny yie kod weche mawacho nikech weche magayaki gin weche mamako piny to okwanya wacho nitie gima nyien ma owachi kata ni koro wabire gi lony moro kaka wanene kai weche magayaki gi wawacho mana gik ma jopiny ong'eyo to bende wawacho gi mana yo samoro mopogore wawacho mana gik ma ntiere gwenge to gi gik ma osemulo jopiny koro kapar ne nitie wach moro mopogore mane momiyo jowinjo wa kata joma neno yie kodwa nyaka wadhi nyime gi puonjruok madhi nyime kamano. Jawinjo wa moro iluongo ni Winnie Mboya neno koro na message ka be wacho ni maino mathoth chalo gima samoro ji nodhi oketo e ber mar jogo kaka jogo man gi kute magayaki odak maber ma samoro luoro mane nitiere mane ji ni godo cha nodhi odok chien koro dhano odhi accept ne ayaki en tuo moro mana kaka tuo moro amora nyalo yude tidak kode koro carelessness moro dhi obeti miyudo ka koro ng'ato nene kata yude donge onyango kutieno ni kode to bodak na mwalo kacha ngimano ka pod ok yude to nyaka item okang' nikech ikia ni samoro nyango ni noyude yo machalo nade ok ji te mayudo kute marayaki ching'eni nitiere yore mang'eny mopogore koro samoro yo ma onyango kata nyango kata kino noyude godo ok yo midhi yude godo yore gi pogore yo achiel mabet common ne obire yore mag bedo e achiel lakini nitie samoro ng'ato noyude kokalo kuom sindan nikech ng'ama madhe nyuka to onge koro mano kik idhi donjie ni nikech koro ng'ane ni kode odak maber ino king'eyo nikech Victor ing'eyo ni jolony weche mag thieth biro nyisi ni ayaki wuon ok en tuo bende ayaki ok neg ng'ato lakini ayaki miyo rageng' mag del bedo mayom koro tuo moro amora mobiro nyalo goyi mane mamiyi neno ka jogo ma kute magayaki yot mondo mi tuo obed mar kansa obed mamoko koro attract tuoche mang'eny nikech rageng' mag dendi bedo mayom koro kapod ok idhiye nikech ineno ni ng'at machielo odakie maber in ikia ni rageng' mar dendi otegno machalo nade. Erokamano ahinya geno ni wachiegni duogo kendo kokal kuom Ramogi FM mondo adhi nyime kod twak mar okinyi ma kawuono gima notimore ne Gachagua Limuru nene rach kabisa kata kamano gima ipidho imikayo Gachagua osebet ka ni kod achaye ahinya kuom jakom ochaye oloso ne kaka nyathi matin mawiye no wil kod gik ma baba osetimo ne piny Kenya ka maandamano 2023 no pango mondo mi ng'anyo mar jakom gi jo Azimio ne kethi unyalo paro kata mitoka mane oting'o joge jakom kane obanya ka gi lisasi gi tiagas bende magi te bende neno omiyo eno chama na nyanje chuth ber. Felix Ojwaka kani Asad Beach maka joma nyathi ochopo higni 3 to wan jolupo keto wakanye ma penjo mopenjo waka nikech wan joluo ma yuto gi nie nam sirikal thago wa kokalo e bede migepe marito nam
to kaka un Ramogi TV ubolo wa piny to sukari sector jolony ukelo ma luwo weche mag jopur mag niang' e sector mar sukari. Felix Ojuaka aparo ni kisebedo kineno Ramogi TV kata winjo Ramogi Radio gin moko weche ma osebedo kwa mulo. Tarik 21 dwe mokalo mar 11 bura ne nitiere Luanda Kotieno kanyo ma bene PS ma ochung' weche mag lupo ne nitiere kod governor ma Siaya no loso motegno ahinya kendo wasebedo kwa wakelo nyaka jolony ne arita mag jonam. Exactly. Nade nitie kendo wawacho gi mang'eny to we awachne adwa kwalo ne siri ni higa manyien kochakore dwe mar 3 yes wabiro gi chenro manyien miluongo ni mwandu mag nam to chenro ni bro ng'eyo kit wuoth matimore nam kit ohala matimore nam gigo duto maber nam to gima riche nam so kata bedo ni wasetimo but koro wabro chako chenro mana ma dedicated mwandu mag nam nikech nam wane nigi mwandu mang'eny to pok wakolo iye kaka dwarore so kanya wabro ng'iyo arita mag nam wabro ng'iyo kit wuoth nikech ahinya yudo ka jogo mawuotho e nam ng'eny gi ok ritre maber yudo ka ng'ato nigi yie to life jacket ni onge godo kata nitie to pok norwako ga ka en nam nikech oko ni eno janam eno janam ng'iyo gi nam so mage puonj wabro kelo kanyo koro Felix Ojuaka obeda gi kwe watimo to pod wabro medo timo. Felix weche ariyo ka ang'eni samoro wasatimo to kata kamano samoro pok wachopo e kiwango ma en owuon oneno ne eni wachope higa mokalo Ramogi FM gi Ramogi TV ne wan gi nyasi moro siri kanyo mane waluongo ni namwa mwandua mane wan gi stakeholders mopogore jo Kemfre nitie kanyo jolony weche mag alwora nitie kanyo kanyakla kod bengi mane puonjo weche mag kungo gi hola higa ka higa wabedo ga gi nyasi moro miluongo ni Rech Festival ma bende en weche mag nam gi jolupo koro nitie chenro mang'eny wasego kang Felix yawa to kala kamano wabro chopo nyaka kama intiere Asat Beach seme kanyo wabro biro erokamano ahinya waseduogo yamo Ramogi FM bang' weche manyien adimba kamba kamane wadhi nyime kod goyo en wach ni dibed ni jalup jatend piny Kenya manodhi choko Rigathi Gachagua bende temo manyo thuolo mare mar siasa mar golo koke ni en bende en wuoyi moromo chuth ber koso bed nang'o nyakwa Ramogi ahinya kwang'iyo liel mane orochore manotimore e gwenge mag Limuru e county ma Kiambu sini na ng'adi ka wach moro ne poketielo malong'o ahinya ni temo pimonwa Robert Grinje ndiko ma thiring'enyi chik mar 15 manyiso kaka siasa igoyo mana mapiyo yes siasa ka jawasiki okiwene nafasi ma yweyo nyaki thung'e makata kitieke chuth to tieke atieka nikech kimiye nafas to bro hinyi ing'eni iwachoga babu owino jawachoga gimoro ni kata paka kilorori go de ot to in gi rungu to bro chopo kuma paka no bro chomi ter to nyaka in benda itomo so gima William Ruto timo kata obedo mnani samoro ken William Ruto to joge timo en ni Rigathi Gachagua ok mi nafas ung'e gik mang'eny nyiche kowuok e sirikal nobet e cabinet nobet gi jatend piny ong'e siri mang'eny komiti mar arita mar security be nyocha entie so to gigi manotimore Embu ka jatend piny to gi jalupne loso to ji ng'urnegi to Rigathi kolunga nyinge te en nduru te en ang'o ma ji omor ma ji pamo nokuodo wi jatend piny makoro kamoro amora modhiye ok onego miye nafas mar loso mane gima timore ithung'e to en siasa mobende ka en jasiasa ing'eni asega wacho ka en Rigathi Gachagua ok jasiasa en diyo odonje sirikal ma mainstream ai to bedo PA mar Uhuru then obedo PA mar owadgi Nderitu mane governor ka kanyo to yiere MP mar Mathira tama achiel then ka kanyo to bedo jalup jatend piny poko go siasa erokamano ko jasiasa diera to nego ng'e somo namba te gisomo gi malo jatend ODM Raila Odinga bende chal kaka mano gone siboi kane gine nyasi mar rwako pacho jalup party leader ma en senator ma Vihiga County nyasi manyotimore odiochieng' manyoro winjane kaka Jakom Nyoloso nyakwa Ramogi aliweka mtego kule kwa State House anawekea baba mtego ati hakuna mambo ya handshake hakuna mambo ya nusumukati ako wapi sasa Gachagua ako wapi na ule
mtu nimeona Gachagua analialia hapa town. Unajua upinzani si rahisi. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na wewe ulikuwa pale unajipiga kifua. Sasa wewe umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia machozi. Nyarawela. Siasa si chakachaka. Siasa si chakachaka. Aparo ni kama Gachagua nitiere. Ni kanyocho tiche oko. Taparo mana kaka neno kata nyoro kane wa host NTV. To ni winjo ko wacho mabe ni en nyaka nyocho wuogi omae security, otame wuotho, kia iluorwa kode, guns maluwe. Tingeni gima Gachagua timo momiyo gitimre. Anto kata ng'e kata ni Lwet William Ruto nitiere. Iluongo ni msiba ya kujitakia. Manyiso ni sani Gachagua kamara mara modhi to eno wuon no wacho. No wacho mabe ni gima timre ni sani jok dware nikech joma nothiche oko. Jopiny ok tim ang'o? Ok dwa. Koro manyiso ni sani oloso joge ma jopiny bro yiero mondo replace jok manotimo ang'o? Manothiche oko. Kendo no wacho mabe joma nothiche oko go kata mlimano ok ginyal donje. To wik mokadho ni winjo ko wacho mabe ni no nyiso sirikal ni usiguse Mrima. To sirikal ogusa Mrima. Koro gibro neno gima dhi mbele. Koro miyo gik matimore gi eno wuone motimo ang'o? Otedre gi moye. Nikech kata kacha chani neno ka nying mane wuok ne en MP mantie sani gi MP mane ntiere chon. Manyiso ni en wo mar jok ma ng'iyo 2027. Ng'ama nitie gi ng'ama nogol kata ng'ama oikre timo ang'o? Donjo kanyo. Ni neno mar Molo be notimre mana kamano manochune, mano cancel kuma nonego be nodhi liel mancho dhi. Lakini embe nyaka nche thiche oko. Tapenjo kama ndi Nyarawela kapok idhi mabor ahinya. Dari netire pong mana gi weche mag yore liete. To mane madwa wacho? Mane madwa wacho ni tindo ido fora Mario mokichoki. Odhi mar kanisa gi mar liel. Kori ng'eni en predictable makata ining'e mabe ni kalielo timre ka ting'e mabe ni Rigathi Gachagua biro kanyo. Nikech unakala ja injili mane obago nyasi ne joma mokalo mane ji kokcha. Jocha yenyo ko kedore ni an ka nok adware jo siasa. To jogino biro ko chiegni tieko. To olal gi program. Kendo ni winjo ko wacho mabe ni kata ni winjo ko wacho mabe ni en noluonge gi reverend mane timo ang'o? Mane kawo kom mar bishop. Koro yudo ka en owuon oseketre kachacha nikech to ng'eni embe kachacha kodhi to kowe sirikal. Embe sasa momako microphone to nyona maber kanyaga shingo. Koro samo timo kamano no to sirikal bok bibet. Nikech gima paro no temo Gachagua temo bedo opposition. Taparo ni king'iyo ngima mar Gachagua nyaka nowuog university nyaka kamochope. Okapani Gachagua setemo opposition. Nikech from university ne ng'ama nodhi ing'eni mondo iwuog university mi bed PA mar head of public service. Okuyot. Mi cheki bed DO. Mi cheki bed PA mar minister kendo mi bed kamano ero mi cheki bi mi donji gine siasa ini wuon. Mi go siasa tama mar achiel mar 5 years. Iwuok mano mi donji deputy president opogore. Koro yudo ka kama Gachagua ntiere en kama tek nikech odwa no bed relevant. Doge ni bejemone nikech sasa momako microphone tipenjo mana ni ng'ama nitie machiegni okawo microphone. Koro mane gima kelo ne shida kamine no entiere no. Nikech ing'eni iwacho ni jasiasa pimoga. Kaka nyo gole cha do kuongo dimbre nikech ing'eni kesi ni be pod ni edo. Koro do kawo mo retreat. Ma jopiny winjo ko wacho kosiko ko wacho ni jomrimo osebet ko winjo pach japiny. Ma japiny chak penj ni to Gachagua ni nodhi kanye. Kore ka kori biro minena dieri karanyo chan gi jopiny. Ting'eni ka ine migo kori sate ni winjo kata nyoro kane watemo dadhoge mopenye mabe ni wacho ni sirikal emanyocho pango gocho ni cha. To intelligence mare ma intiere go tinjo ko wacho ni joma no wuoyo go. Manyiso ni kata eno wuon ok en sure ting'eni mang'ama ne consumption mar intelligence ni malo.
makane en ng'ama ne wuoyo to do miyowa evidence maber mowachi ni gini nopang kama ka en sirikal lwet sirikal ne nitie ka nikech mae pesa manoketi kata mae ng'ama noor manochoko vijende manokelo vijende rite to kama chup makoro kombe idiro kata ing'eni pile iwachoga ni jokorwa koni emoge diro kite to kapani kidi ginyalo diro kaka kombe ne donje mtoka cha do bende gini otimore ka luo kaka jambetre nyocho penjo cha taparo ni do bet mopogore koro ing'eni mabe koro nyisowa ni akara marwa cha nche Charles Play mane entiere Nyanza cha apani makoro a real action to kata kawa wache collate kamano aparo ni moke demokrasi mote mang'owa mwadwa bedo godo koro kata Gachagua nego retreat mondo ne to kama entiere siasa ne en siasa mane nikech siasa ne sani lokre koro bedo siasa mar division nyochi neno migosi William Ruto kanche ni Nyanza ni winjo kowacho mabe ni kata sirikande sani okodwa jok matuoji mapogoji odwaro ni mondo Kenya timang'owa Kenya obed achiel to Gachagua ting'eni kochung' to sasa mochung' to chakoga gi Mirima mokwongo taparo ni mano be gik makete kama intie nikech Mirima kabe ogore bedo kingpin mama to kiko wuondre obed ni ubro bete ballot 2027 obed no kodhi bedo togo ka bedo kingpin kata ogo ka bedo kingmaker kendo ni winjo kata interview mar NTV kana owacho maber ni koko bedo king to nyako bed kingmaker koro kae made bed ni en jasiasa kaka senior wacho to no retreat ngeni I retreat they strategize ti wacho ni koro kama ntiere ane man vulnerable nikech ngeni sirikal to kosethichi oko to koro chal kaka an gi senior gi Fred makango wach ka wono ni didi tidi makata odino ido wuok to kiwuok to in gi uru mar wuok to kiwuogi koro mage tell signs monego beno ng'iyo mondo ng'eni to kadwa dhi kuonde go nikech sani koro kuonde modhi eten mana liel to gi kanisa koro nyaka embo ng'in nikech 3 years in Kenyan politics is a long time kata kawuono ko wuoyo kama to kiny ichiewo to yudo ka gik moko notimo ang'owa opogore pito kwa ground ni tofauti koro mage gik monego beno ng'iyo nikech koro sani tineno ka en oywak mana matin tinjo kata governor ma Homa Bay wacho ni gigi gin cho gidhiye pile ma ene na ng'wech mochimo gi tir manchi neno last year kane anti government protest ineno kanya ka mtok jakom no bedo short magiringo mana magidid gine Karen Katuju koro yudo kama gi ben gik ma osebet katimorega en mana ni kaka no wacho ni pok no bete opposition koro gigi gin gik mabwogogi then gimar ariyo gimosiko kuwuoyo to ntiere gimoro moketo ga mar self entitlement mar jomrima mane gima be aparo ni timang'oa inye dhoge no nikech en ja Kenya onego ket Kenya mokwongo koko ng'e jamlima nikech kata an jaluo to kapar ni komia nafasi tabro kuonga wacho ni to joluo oyudango ing'iyo ni ija Kenya ka en maendeleo to bi mar Kenya ka ina national leader nikech en deputy president no ken MP mar Madira manose savcha koro mani manyaka koro ng'i mondo lok sani kata joge ko be sani koro nyaka ging'i dhogi nikech ineno kata gin be kata nyaka sani wuoyo mar gi pod en mar chadho wach gi kaka gidiro wach kata nyegi wacho ni it's a political assassination attempt ting'eni mano gima kata pronouncement no kende kisewacho kama ing'eni mano gima ok inyatho dira nyaka iwache ni evidence ma wantiere godo en kama nikech kata gade ne wacho mabe no winjo ka vijana go wacho ni piga kichwa pasua kichwa koro to owacho mabe ni no ume koro kano ume piny kucho en pasua kichwa ni no winjo nade hero kama na ella siepona moro ing'eni ne nitie kanyo nyoringo gi kom plastic e toko mtoke nyaka ode kileleshwa ka en achiel kuom senators mane gino nitie koro keto nwa group mokone en kochopo ot kore yalele adi gara komoro komodo jomtoka mari adrenaline wach mateka eja wach mani jeja kama nadi be neri gijite mo pimore ratil gi William Ruto Victor jowete ga otero kokor gin koro yeye abi chuny wach Fred mit mar goyo jakuo
jakuo kigoyo to mit mar goye en kogo koko kendo koywak matek gi nying jodala gi koolo winjo kigoye ni dhup tiwinjo koolo to ka jakuo ling'aling'a jakuo migo to ling' onge mitne kech already idwa ni nege tidwa ni nege gi lit miwinjo koolo ma jogweng' winyigo jakuo ka koro holo ma Rigathi Gachagua holo godo kendo ywakno mit ma William winjo koro je owuoyo kuom 48 laws of power to mulo law namba 15 bende nitiere law namba 3 ma wacho ni conceal your intentions siasa ok iwach pachi te ok ikel pachi te mesa mae momiyo Rigathi Gachagua onego dhi many jakom Raila Odinga odhi kata gotieno olidho dhe kaka in the cover of darkness yes kaka Nikodemo nodhi ka jawar gotieno nitie gima noluoro odiochieng' ni jogi biro nena olidhe gotieno to dhi ogo mbaka gi jakom ng'ama chunye ler ok bi tamore to nyise kaka igoyo siasa mar opposition kech siasa mar opposition ni ok ong'iye ng'eni ka ne en pie mar Uhuru to Uhuru osebedo e sirkal kinde duto jok mosebedo piegegi gin jo sirkal koro pod ok ong'eyo kaka igoyo siasa mar opposition odhi jakom dhi miye tactics nikech nineno ka jakom ne pando pache sama jakom dhi chamo muma gine kaka people's president Uhuru Park ng'ama nong'e kama jakom noninde onge sama ka jakom owuok gi ndara ni ke ji nie maandamano ineno ka obila odino ndara achiel tang'o dhi owuok sama irite pipeline to jakom wuok ka Wangwari jakom ni kangeni to jogi rite koni koro jasiasa ok bed ng'ama isomo pache chon mar ariyo Victor gima nyaka Rigathi Gachagua ng'e bende ni tajiri ok bandhi jatelo ok bandhi kata en gi gopi en ikone mana ni jatelo ng'eni in gi gik mang'eny machando wiyi wiyi pok owil gi marachar ang'eni wiyi pok owil jatelo ng'eni wiyi pok owil ang'eni kibiro tieko gik machandigi tambi ibiro mana matin ibiro mana tieko to en no bando William ni nakonye koro nyaka William timna kama kibando tajiri to nyalo miyi mari no utiekoru te kako yaw ni rangacha kinyo kiduogi mar ariyo en ni tajiri bende kikone simu to komako to ang'o kipenje ntango momiyo ji ok imak simba okipenji kono jatelo ng'eni di chin gi buche mathoth ang'eni in gi buche mathoth wambe wami tich matek ka in gi meeting koni gi koni ang'eyo ni be kibiro ni ineno na temo gocho ni to ibiro mana gina ibiro kata mana oro ng'ato ira nikech wan jogi mari Rigathi Gachagua nyaka ng'i to ok inyal chomo jatelo tir ni jatelo ng'o momiyo tiyo kimak simba magi rules mag Rigathi Gachagua nyaka ng'i koro kama ne omis godo steps gi te makoro chuny wach nitie ni Rigathi Gachagua goyo ne William opira ma William ohero William ohero pitch koth to ohero pitch dhup opira migoyo pup yuora nena mane makoro berie mane ogone Uhuru Kenyatta modiro piro koro Rigathi Gachagua ok nyal gone William opira no en ni kanoneno ka tek to duoge opet jakom cho opira miketie lum maje wacho ga ni iloko patan kineno ka pap di to pira makoro ineno Rigathi Gachagua tugoni mae gima William ohero namba 1 to ok obi golie William ang'o momiyo ma William Rigathi Gachagua emancha no oyawo wuoche mokwongo ene mano ochako tugo raf Meru ka iginene kacha Embu kacha neno ko tugo raf onyono William to dwani referee mondo timnade okonye William oling mar ariyo ochako tamore ka joge kacha ineno ka Eliel kama ne isome speech ma jatend piny oro ng'ato MCA mano mama Murang'a cha jatend piny oro ng'ato Murang'a mondo dhi osom speech mar jatend piny Victor protocol to gi luor duto mar telo nikech en ng'at manyocha en jalup jatend piny wacho ni kan tiere function to oro ng'ato gi ote mar president kata ok odware
to weyo somo inyalo neno kata mana Siaya kinde mancha ne ODM ne ok winjre gi sirikal mar Uhuru Kenyatta to kanyor jatend migawo mar weche mag defense omamo kodhi Siaya to jo Siaya weya mosoma speech mar president ging'ura to somo ging'ura to somo samoro protocol ma ginyalo change matin kan tire ng'at mapek e area no to ging'iyo kaka gigwenye to speech mar president nyaka som ma okuriembe odog godo koro mache kama ncha no yawi e wuoche nikech inyalo paro kata ka professor Angire Magoha yes to yudo ka ndalo no e ka maandamano gerie malich to noyiene Eliud Owalo mosomo speech yes koro en no bi oyawuor te awuor to seche gi ong'e ni refari onge makoro ka othung'e makoro githung' koro ging'iyore wang' gi William to ng'e William nigo bila e lwete gimomi iwinja nyise niya mondo dok kum jakom odhi opuonjire siasa ni jakom ong'e gini Victor samineno koro mae security mare ni mae ne okang' ene mowacho to kwang'iyo gik matimore Victor kwang'iyo gik matimore do ko ume maber kamano ka security unge onyalo bedo gi meke moko achiel ariyo adek moko kech kaka ng'ama ufuku ne ber bende onyalo haya mamoko lakini en owuon kako mae mano tactic mar sirikal samo mae security ne cha ing'eyo ni gini koro keto ngimane kama rach nikech mokwongo osewuok oko mowacho no ongego mar ariyo en gi jowasike bende iye ka kata mana Mount Kenya ka ing'e nitie ji mang'eny mancha no opuko konggi ineno nitie joma no opuko konggi mang'eny ting'e kong kuom joma nyuo kong e daura Victor kibi kawo kongo manyo ng'ato sekawo mo ka nguru okete iye molokore ka ngara makoro chwake gino nyaka bed ne malit koro nitie jok mancha no opuko biagi mapod nigi mirima kode koro jowasike ok samoro ok nyal bedo kata mana sirikal kende mae kete kama tek nikech kama koro enecha japiny dhano sani koro dhano nyalo donje kuome kata ka ene ang'o e function moro ni neno Victor wiwa pok owil gima notimore ne jakom Kwale security breach no ka jal moro Kwale kuchocho ka e function mane jakom nitiere gi governor Mvurya Madhen to jaduong' moro wuoka gi Madat ma bang' dakika matin to aneno ka jakom guonyo ng'eye to ng'acho oseolo Madat kuome security breach koro gicha dino bet ojalo kata beti kaka jomoko luonge kata magena ji machielo dino otimore kanyo koro miyo gini kete kama tek to koro ing'e ni kaka gima nyo otimore gineneni limuru ni Nyarawilo wacho weche ariyo kacha ni sani kumo nyalo yude ji en kanisa giliel makanyo ko boli gimoro matin nekech liel malimuru ni ng'eni no ore 50,000 mondo mi odhi tema ng'odhi owuo ewi pesa ne koro lao bang' pesa nikech wacho ne oromo gi familia mar koro kudwa ta kama ibudu wata me lao bang' pesa ne otieno dhi tero pesa moko timo nade okolao bang'i mano onge ja siasa mayie mondo gima kamano timre koro kama Rigathi Gachagua ntiere sani en kama tek nyaka okungo change pattern mar ariyo ineno ka oduo ground pi oduo ne wajumbe manyocha ne ogo mbulu mar piche oko koro ing'eni ochiwo pache chon machuno ni William nyaka ng'i kaka koro deal kode gima je wacho ni no nego kuongo kue mondi matin opand pache nikech adier mantiere ni ground ni kode ground ni kode atamalo 90 gima ground ni obiro timo godo ema ok ong'eyo koro nego bed ni kaka ground doge mar weyo je wacho ga ni doge okier ground en go maber mosemako koro kako medo chiwo pache chon ni e kaka jatend piny bende ng'iyo kaka deal kode koro kose nwang' ne kamodhiye to doge sum owe ko keto kamodhiye owe ko odil gi jasiasa mosego pawne koro odil gi jasiasa to William bende ong'eyo ni goto osedhi mano gima William ong'eyo oseng'e maber ni goto odhi koro timo gimi winjo jai wacho cha ni onyono ng'ute osenyono ng'ute
to koro kumodong ko machielo ma kogoyo to winje litni koro nyako deal godo proper ma kinyalo tieki titieke chuth. Mar ariyo, Rigathi bende chalo nyathi thuol kaminene ong'eyo saa monego bed nokeche to temo rito saa monego keche cha to dwa nokech sani bende thuolo mantiere nobiro kecho 2027 nitie kendo dhi kecho maber ma koro mae ma ko pand pache to koro chuno William ni kech William okie gimoparo ting'eni number 1 samo wacho ni wajumbe manyocho golegi ok dhi yier mani neno ka koro Kimani Ichung'wah wacho ni kik ng'ato buogu ni ok bi yiero ni bithich woko cha osegolo kad mane en godo mae momiyo jakom ne berie kuom pando paro kuom pando nikech Victor katieko mondo wadhi nyime en ni chuny siasa ma pacho ka dhi chakore tok tarik 5 dwe mar 2 higa manyien bang' ombulu midhi go e AU cha mar kom cha emwa dhi ng'eyo ni to jakom duogo diyo pap koso dhi yawo pap nikech jakom kodhi duogo kopo nono gicho bae to dhi duogo kofung'ore kendo dhi duogo kong'e ni bas mae makoro wachamo kodgi mae makoro wadwa chamo kodgi to ng'ama odich gi gini en William. To kodhi oko kucho yudo to tiene mana kaka njo wacho ni tijege makocha dhi diye mang'eny dhi bedo ne mayot to samo duogo ni siasa onge permanent enemy ko duogo kae William gombe Rigiji bende gombe koro William ema dhi bedo kama tek to chuny siasa kama koro idhi yenye ma koro idhi nyenye lela rit tok dwe mar 2 tarik 5 kanyo jok ma pod moro bul mamoko gi ibiro mana nena to kanye kama koro penji ka ero kama na ingene biyo je kawona wacho ni wadile gi 48 laws of power bende wuotho watemo ni tije review ngene leo mokwongo wacho ni never outshine your master exactly Rigiji kancho dhie kanisa to wacho ni ene mano nyaga kodo wangi ne William munyis ni oyo marach to kata cabinet secretary biro nyise ni ine mamode desiae manyiso ni embe no ng'eyo ni kama entiere no se outshine master ne tani ng'e ni kaseng'e mabe ni outshine atati mang'owa ang'ado lwete king'eyo kendo 48 laws of power mara 4 wacho ni talk less when necessary exactly Rigiji kata sani pod nyiso uni doge pod wer wachi maya gik mane richo te ogolo gimoro amora en Yesu mane ni sirikal ma gik mane richo te en onge manomiye ne kata chiel en nowacho ni gigi richo ma en nowuoyo ne japiny koro ing'eni kae be wach sukari moro mane wach ne chendo kane gidonjo sirikal ni koro iyudo ka en gimoro amora osiko ni an kano wachna to natamore to kani tamri dak ni wuok ndalogo nang'o momiyo kendo joko wacho maber ni thiche oko ni jogo nochako higa mokadho to kano oseng'e maber ni dwa thiche nikech gik mane timre go ne richo ang'o manorito manyaka jogi othiche bang' higa achiel nikech adieri gik moko kokihero to kibed kanyo ero okibed nowacho ka pile ni jogi nobiro achiel mane giwacho ni gin jo Nyasaye mamadho chae mong'e gimoro amora mane gidwaro to koro sani kowuoyo to iyudo ka ne gin straight bed fellas manyiso ni gibiro kacha ni shidni koro nyaka watwere go to koro kama koro chopeni to ogolo siri emomiyo kowacho ni ka intiere kamoro talk less ting'eni gini nochakre gi chieng' mane gikawo muma chieng' moloso na Uhuru Kenyatta marach ma kata chieng' no be ne ji nopenjo ni to microphone no ng'ato no kawe toke kanyo kata cha emane wach wuoyo ni notimo ang'owa ojemone koro nene na ng'ama paro ni ne ni on borrowed times koro paro ni sani mowuok ni an kadi nane to da duoko back mana kaka neno Fred wacho ni duogi te strategize te wacho ni nakoso kanye koro mane mi retrace your footsteps wacho ni koro podi go agogi nikech ndio got ten go to dhoge ni kokoloso maber to dhoge ni mobro timo ang'o ema bojemone to paro ni ka en siasa maler to nego ng'i siasa mar Trump 2020 dhoge manojemone mineno koko e dala kana ineno wang'ni kata kana oduogo tineno kana en moderate no ken kaka ne 2016
20. Erokamano ahinya. En slogan mare no retreat no surrender. To Victor Benyakini kiwene rigiji nto option mane mane rigadi ni godo kech ingeni mana kaka jay biro koni ni kata mana mbura kichwado to nyaki wene utuji moro mane momiyo ka nigero oti iweyo gama kata yien nyambeo kaka jomoko luongi makisaso mburani to weni dirisha moro matini we munyalo wuok godo dipo nono ni William Bedu diodino ne kuonde te koro ing'iyo ni to en gi option mane Rigathi ni godo. Number 1, ochalo migogo moduogo. Koro kanyo oseduogo gichwanyore gi wuon pargi kaka ineno odak bende samoro ok dhi maber ni. To koro oduogo kowacho ni kata kuneno antie jothurwa kama wuon Anyango chalo kama. Koro odwa ni mondo jodala bende winjie gik mane otimo. Koro nyako kel maricho ka. Gik manyo oneno ma jogi penyi to mibudho kapok idok ne tiyo nyakewa. En nang'o? Ni wuon ng'ane kwano na chiemo. Ogo sigi na chiemo. Ni joka ng'ano lama katu neno ko biro dala wato